En mano motenore kod masira ma bende otimore e gweng' ma Mai Mahiu mantiere e kaunti ma Nakuru kaluwore kod koth ma koch madhi nyime gi chwe pacho kaendi nyaka gi seche ma oloso kod ni iwacho ni ringre ji 45 oseyudi kama oyang kod obila mantiere e gwengego. Gimedo ni ringre 17 ma oseyudi e kind jogo gin mago mag nyithindo ka menyo pod timore ne ji mamoko buora ma pok oyang ndachgi. Ma en masira bende otimore ka kendo wachiewo kode okinyi ma kawuono. Moko kuom nyamburko ma bende ji ne tiyo godo mag wuoth gin mago mane oywer. Bende wantiere kod iwacho ni pichni mane osenyisi nyime kanyo kaka iwacho ni yawono ne omuoch kendo yiende gin mago ma bende ne omukore gi tiendegi. Wang' apaya opong' kod chuodho kendo iwacho kanyo ni chenro mar dhi nyime gi manyo ji manyalo bedo ni ne oywer en mano ma dhi nyime. Ma en masira ma bende otimore e kaunti ma Nakuru. Achiel kachiel watudre kanyo kod Marian Nyambura bende en ripota marwa mantiere e kaunti mano ma Nakuru. Marian, asante kwa kupata fursa ya kuongea nasi. Ukitueleza tu kwa kiufupi taswira jinsi ilivyo katika maeneo ya Mai Mahiu. Naam, shukran Emmanuel. Ni kweli kuwa mtu anaweza sema tu hali si hali hapa katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambapo kufikia sasa watu 45 wamethibitishwa kufariki na miili yao kupelekwa katika makafani ya hospitali ya Naivasha kufuatia janga ambalo lilitokea hapo jana, mafuriko, na pindi tu ambapo mto Kijabe ulipovunja kingo zake mwendo wa saa 9 usiku, vijiji vinne vya Old Kijabe, Ruiru, Mai Mahiu Town na vile vile vijiji vinne vikiathirika kabisa kufuatia janga hili, ambapo kufikia sasa tumeweza kuona shirika la Msalaba Mwekundu likiamba mahema katika shule ya msingi ya Ngea hapa Mai Mahiu ili kujaribu kusaidia familia ama juhudi tu zima ya kuweza kuanza kuopoa miili ya wale ambao walifariki kwenye pindi tu ambapo nyumba zao ziliweza ku pindi tu ambapo nyumba zao ziliweza kubebwa ama kusombwa maji hapo jana usiku mwendo wa saa 9 usiku. Na kama mpiga picha wangu Ivan Sasiba anavyokuonyesha kwa sasa ni kuwa athari bado inazidi kushuhudiwa hapa, ambapo kufikia sasa baadhi ya wakazi tu wamejaa ama wamefurika hapa kushuhudia yaliyojiri jana usiku, ikizingatiwa kuwa wengi wao walikuwa wamesalia ama walikuwa wamelala na vile vile wakasikia kuhusiana na janga hili mwendo wa saa 9 usiku. Tumeweza kupata taarifa kutoka kwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen ambaye alifika hapa dakika chache kabla ya saa 7 na kuweza kutoa taarifa kwa wanahabari akisema kuwa ni janga ambalo limeweza kutikisa nchi, ikizingatiwa kuwa ni watu 45 ambao wamefariki kutoka miongoni mwa watu 45 waliofariki ni watoto 17 wakithibitishwa kufariki. Kwa hivyo ni janga ambalo kufikia sasa wanazidi tu kufanya juhudi juu chini kuhakikisha kuwa wameweza kutafuta zimeweza kuathirika. Mikono, majeraha tofauti hapo jana, lakini wakisema kuwa wanafurahi angalau kwa sasa kuwa ni wako hai. Kamili kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu kuhusiana na idadi iliyo ama familia ngapi ambazo zimeathirika na mafuriko ama janga hili. Lakini kama nilivyosema, wameamba hema katika shule ya Ngea Primary na kusubiri kutoa taarifa kwa baadhi ya familia ambazo zinafika hapo kuripoti kuwa wapendwa wao bado hawajapatikana, hawako hospitalini, na vile vile wale ambao hawako katika makafani ya hospitali ya Naivasha na vile vile makafani ya hospitali ya umma. Ni taarifa tu ambayo tutazidi tu kusalia hapa pengine kupata moja kwa moja kutoka kwa wakazi nini haswa iliweza kufanyika. Nikiweza kuzungumza nawe pengine uweze kutueleza, ukianza na jina lako, nini haswa iliweza kufanyika na mliweza kushuhudia nini? Kwa majina yangu naitwa Doreen Katweri, mimi ni mkazi wa Mai Mahiu, naishi hapa Maftata. Tunashukuru Mungu kwa sababu mvua haijafika na huku chini, lakini huku watu wengi wameathiriwa, hata watoto wadogo. Kuna mtoto hapa chini ametolewa kama mwaka mmoja hivi, na kengine hapo kametolewa kama miezi 9 hivi. Sasa tunaomba tu serikali tusaidie vyovyote wawezavyo kuokoa watu juu familia mingi sana zimeathiriwa na hii mvua. Kana huku juu maji ilitoka na huku juu kutoka Kijabi. Sasa imebeba watu, familia mingi, mavitu zao, vitanda na nini kila kitu. Gari zimekwama na huku chini. So watusaidie vyovyote tu wawezavyo ili tuweze hata sisi kunini kusaidika. Shukran. Naam, kama ulivyosikia ndio hali ilivyo hapa. Tutazidi tu kusubiri kupata taarifa kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu kuhusiana na idadi ya watu ambao wameathirika pakubwa. Ila kile ambacho tumearifiwa ni kuwa siku mbili zilizopita, siku ya Jumamosi, tayari wakazi walikuwa wameanza kuarifiwa kuondoka maeneo haya kutokana na ile hali ambayo ilikuwa imeanza kushuhudiwa. Wengi wakisema kuwa mto Kijabi ulikuwa umeanza kuonyesha hali ya kama ni kama itaweza kuvunja kingo zake siku mbili zilizopita, na hii leo sasa hali hii ikishuhudiwa. Ni swala ambalo tutazidi kufuatilia katika taarifa zetu za mano kanyo Marian Nyambura ka entiere county mano ma Nakuru omiyo kanyo ler kotenore kod masira mane otimore Mai Mahiu. Iwinjo kanyo ni masira notimore dier otieno saa 9 mar okinyi, ka thoth ji gin jogo mane nindo, kendo iwacho ni aora nomuoch kendo pi en bano mane oyiero mier mantiere kanyo ka nyaka sani ji 45 gin mago ma oseyud ringregi. Gidhi nyime kod manyo ji mamoko bende iwacho ni olal. E kind jogo ma bende owito ngimagi ji 12 gi nyithindo matindo. Iwinjo ka miyo nowacho kanyo ni achiel nyathi ma ja dweche chiegni dweche 9, moro chalo ja dwe 1 kama. Mago gin gigo ma gineno mane otimore. Kendo iwacho winjo kowacho kanyo ni chiegni ndalo 2 mokadho ne osechak yanganegi ni chal ne ok dhi bedo maber kaluwore kod kite manyalo bedo nochako lwar kaachiel kod kaka ne jomodak kanyo ne osebedo kaneno. En wach mabende oluwo machiegni ka en wach mokawo ngima oganda mathoth e seche manok kende, ji 45. Winjo kanyo ka jatend migawo mar weche mag wuoth Kipchumba Murkomen bende oselose wachno kendo wacho ni en gino ma lit ahinya ni owawito oganda jo Kenya mathoth. En lipot ma pod oluwo machiegni kendo ibiro medo yudo lipot motenore kod mano ka gitimore nikech wengewa nitiere kuno. Ka wawere gi mago ma bende okelo masira odiochieng' ma kawuono, wadhi e gwenge mamoko kama riwruok mar governors ogolo sim ne lakteche